Jatend Wiper Kalonzo Musyoka onyiso jod bura mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance mondo mi odhi okaw kuonde bet mag kweth mathoth e od bura mamalo kinde ma od bura biro dokie od bura mar dhi mbele gi chenro mag higani kaluwore gi ng'eto manogol gi doho mamalo tich abich mokalo. Musyoka ne wuoyo kawuono Jumapil e kar chung' od bura ma Malindi, kaunti ma Kilifi, kama nokwayo oganda jo Kenya mondo osire lwedo e laro kom tend piny Kenya yiero mabiro ma higa 2027 ka ogeto golo jatend piny Kenya William Ruto e kom. Musyoka wacho ni jatend piny sani onge kod chia mar tayo piny Kenya, kendo kata kamano oganda oseolo kode kaluwore gi kaka otayo piny Kenya. So this is amazing. Na Jumanne bunge likianza kazi shughuli, tuwe Mheshimiwa Shakila ni member of parliament, Mheshimiwa Kamene member of parliament, Mwawadhi ako hapa member of Bakasi. On Tuesday mwende mukae mahali ya majority in the National Assembly, because mahakama imesema hawa jamaa walinyakua, yani wakafanya artificial majority na wamepatikana kwanza mchana na mahakama. Hakimu watatu wakatoa uamuzi kwamba the majority sio Kenya Kwanza, majority ni Azimio Coalition. Kwa hivyo Jumatano pia tutaitisha kikao na wabunge wetu wote ndio tuchukue msimamo.